Pero kamano nyako Ramogi kuom keto Ramogi TV thuolo machielo kenda rwakini machiegni weche manyien mag migago kokalo Ramogi TV kamoro amora mantie yena mondo mi abir kod chakruok nyaka giko wan kod mago motenre kod nonro ma otim kod kambi mar nonro ma oyango ni atamalo 81 mar oganda jo Kenya dwani mondo Raila Odinga odhi e piny mar Ethiopia odhi obed jakom mar duol mar riwruok pinje Afrika AUC. Weche mag mbolea kachiel kod ng'anyo mar lakteche nyako Ramogi gin mago mabende waluwo ni achiel kachiel kod mamoko motenre kod weche mag kaka itiyo kod omenda e kaunti to kod weche mathoth. Kamoro amora maintie ber kod chakruok nyaka giko to mokwongo wayud thuond weche. Kaunti ma Kisumu olando chungo sanj lakteche manie ng'anyo ka giwacho ni gidhi ndiko lakteche ma kojolo mar chwalo thieth e osiptal maduong' e kaunti no. Jatend migao mar pur Mithika Linturi omako chung' ni onge mbolea mabandia ma iuso ne jopur pachoka. Atamalo 81 mag jo Kenya siro dwach Raila Odinga mar dhi manyo lemo mar jakom AUC. Arwakini machiegni mar yudo weche manyien adimba bed thuolo mar tudo rekode nambari 360 kata e mbui mar Facebook Ramogi TV Kenya, YouTube Ramogi TV Kenya. Subscribe mondo mi ibed achiel kuom jogo ma keto wangi kendo luwo weche manyien mag Ramogi. Kata mana mbui mar X @Ramogi TV KE bende nyalo luwo weche gi nyako Ramogi kai follow ana wuon e Facebook page mara George Bati Daddy Cool achiel kachiel mondo weche manyien. Nyinga en George Bati. Gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o lando ni ok gibichulo sara lakteche mantie ng'anyo. Mano en kaluwore kod winjruok mochopie e romo ma gibedo godo kod jotend migepe mag kaunti ma Kisumu. Nyong'o yango ni gisechopo e winjruok gi board mar jotich kata public service kod jagoro maduong' mar kaunti mondo okaw kang' mowinjore e wach makamano. Kamano bende gilando ndiko lakteche ma kojolo mondo mi kata mabiro tiyo e osiptal ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital e kinde ma lakteche ma pachoka pod ni e ng'anyo. Nyong'o medo ni okang' makamano kaw mar neno ni nitie thieth ne jodak makono. Kata kamano olero ni kaunti no ni thuolo mar winjo ywak lakteche manitie ng'anyo kokalo e twak ma owinjo bed ni gitimo kamoro achiel. Kawasudo nyako Ramogi twang'io motenre kod weche mag mbolea ma bende osebedo kawachore pacho kaka jopur ng'ur kendo ganda osebedo kagolo pachgi e gwenge mopogore opogore. Adwani mondo koro wang'iane e kinde ma jatend migao mar weche mag pur Mithika Linturi nitiere e mbele komiti. Jatend migao mar pur Mithika Linturi oramo ni onge mbolea mabandia ma iuso e pachoka. Koloso e mbele komiti Senate mar pur omedo ni pim duto manotimne mbolea mane ilieko ni bandia onyiso ni gichopo dwaro mar mbolea mowinjo bed ni tiyo godo e puothe ma pachoka. Linturi omedo ni gikwayo jogo duto mawacho ni ne ousnegi mbolea mabandia mondo mi oter bege kata ogundego mondo oduoknegi omendagi. Wadani wawinjane achiel kachiel kaka weche gi dhi nyime e od bura mar Senate kinde ma komiti oketo Linturi mondo duok penjo e wach mar ng'ur mosebedo ni nitie mbolea mabandia ma iuso ne jopur e pachoka. Wawinjane. Shikiwa na ukiona manyoya utajua imeliwa. Sasa hiyo ndio swali ambayo tumekuwa tukiuliza kwa muda, kwa sababu KEBS lama itaenda huko. Ukisikia Ndijo wenye anasema kazi si yake. Sasa Senator Mujigi ndio maana tumesema kwamba tunabidi tumwite mkurugenzi mkuu, lazima atafika kwa kamati, atajibu maswali na nyinyi pia hamtakuweko. Halafu sasa kamati itafanya taarifa, itafanya nakala ambayo italetwa katika kikao kizima sasa Senate kuongelewa. Kwa hivyo Senator Mundege, waziri hataweza kujibu hiyo swali. Wakati atakuja huyo Rebecca Miano ama MD wa KEBS ndio ataweza kujibu hiyo, kwa sababu anajaribu kuwatetea. Sidhani kama ni jukumu lake. Tuko na acting MD wa KNTC. Swali lako lilikuwa moja, ndio maana ulipewa Biblia. Just one question. Was KNTC involved in the procurement of fertilizer? Yes or no? For this financial year? Chair, I can confirm that KNTC was not involved in the current subsidized fertilizer.
our role ended on 1st August 2023. So what has been happening, we are not part of it. We are not involved in this distribution. Good. Maswali yako yameisha. Unaweza enda nyumbani. Senator Tabitha. Thank you, Chair, and thank you for giving me this opportunity. I'm a friend to this committee, and I want to take this opportunity also to thank you. I know you've done a great job. I've seen you going around the country to ensure that our farmers get the right fertilizer. And it's good, I know the CS knows I come from Nakuru County, where we contribute to the national GDP, 35% in agriculture. And because of the subsidy fertilizer, we've risen now to 40% of the contribution in the GDP, in the national GDP. So meaning, Nakuru County are so worried when they hear that there is anybody who can jeopardize the subsidy program. And then looking at what you've said, you've really explained to us in front of those cameras, and maybe it's live, is that you've said there is an external forces that are trying to jeopardize this plan. And you said about the people who are put in sufurias during when people are being told to go to farming. These are very powerful people. You've also said there is also some people in the internal forces that were not given the tenders, these tenders. So meaning is a very worrying thing. When I remember, 97% of Nakuru County is agri-business, is agricultural land. And as we speak, Nakuru County, when I was coming here, I told them I'm here, and that some of the MPs and majority is where, it's an agricultural, more agricultural than the other areas. That is the Njoros, Kusui, North, South, Bahati, Subukia. There is no fertilizer. I don't know that you're aware of that. In fact, they're asking, where is that the fake one? Because we've noticed really the normal and the fake, we don't know the difference. So that's what they are saying, there is no fertilizer. So mine, when you're facing those cameras, can you ensure the farmers of Nakuru County, the farmers of Kenya, that what you're going to do when you talk, and yet we are all relying on you as the CS of the agriculture, that you have external forces that are jeopardizing this program and internal forces that are jeopardizing this program, maybe they are big cartels. What measures have you put to ensure that this will end? It's the rainy season now, and we are planting, and we need this fertilizer, and to be assured that we are getting the correct fertilizer. And then those suppliers of the 3,000 you're talking about that have been held, what are you going to do to them as we speak? And then, of course, the compensation on the farmers. Thank you. I'll ask, so two questions so the CS can answer them together. Senator Chute. Thank you. Thank you, Chairman. My question again goes to the CS. When I CS, I'm also a farmer in Naivasha, and this subsidy, fertilizer subsidy, has helped me a lot also, and I want to say congratulations. But I wanted to know, out of the 2,500 paid, farmers are paying. My question again comes to about the subsidy. What do you pay to the suppliers? Because the farmers are paying 2,500. What is the subsidy, additional money that is being paid by the government? And then we call these things the issue of subsidy. Yes, the MD said they are paying the money straight to the farmer, to the supplier, which is 2,500. My question is, what is the government adding on top of the 2,500? Number two, what is a National Cereals and Produce Board as also selling through their depot? What are they making
out of the 2,500 or anything on top. Lastly, why do you use, Bwana CS, suppliers who are brokers or suppliers to import or supply these goods? Why not use National Cereals Board directly to import and distribute? Finally, Bwana CS, the MD said he doesn't care what fertilizer or what quantity or quality, or not quantity, quality of the fertilizer that comes with his godown, and subsequently, whatever is going to be supplied, that is not his business. So that means he won't care if the whole godown or depot is substandard. He won't care. He will supply it direct to the farmers. If that is what he was saying, as CS Agriculture, what is your take on this? Is he supposed to be in that position really? Thank you very much. Bwana CS. Chair one. Kosode ne jokanyo mag riwruok lakteche mong'ere kaka Kenya Union of Clinical Officers obago twak mar yango chung' margi kotendre kod ng'anyo mar lakteche madhi nyime pacho ka. Nyakoromo giwara ni mondo watudane kod jafombo marwa achiel kachiel mano Millicent Adhiambo mondo miwa mathoth kawuok kuom apisas mag thieth go manyaka gie sani gin yawa ma koro nie twak ka giyango chung' margi e weche motenore kod ng'anyo mar lakteche madhi nyime e pacho ka gie kinde ne. Odani mondo watudre kod jafombo marwa Millicent Adhiambo mondo miwa neni to ler mane mawuok e twak makamano gin ang'o magiwacho. Diponi chung' margi pod en mano koso nitiere weche ma koro gidipo ka gi mbeke tol kotende kod ng'anyo madhi nyime pacho ka. Millicent, koponi winja to koro thuolo en mari yangro ni to twak mar apisa mochung' ne kuonde mag thieth miluongo ni clinical officers wacho nang'o kotende gi ng'anyo mar lakteche ma koro nyaka gie sani osebedo ka kelo twak kaachiel kod ng'ur kowuok e konde mopogore opogore kuom oganda jo Kenya. Millicent. Erokamano ahinya achiel kachiel kwawuok e kaunti ma Kisumu kaendi kuma bende wan kod jochiw thieth ma bende ong'ere gi dholiech ni clinical officers mowuok e counties mag Nyanza kod Western mochopo kaendi mar twak mondo mi giyang chung' margi kotenore kod wach ng'anyo mar lakteche ma bende osebedo kadhi nyime kaendi ma osechopo kama jotelo kata governors moko mag counties osegolo milome ni lakteche ma bende osebedo ka dhi e ng'anyo ok bi mi osachgi. Wadwa winjane ni to gin kaka apisas mag thieth kata clinical officers giwacho ng'eyo wach ni to chung' margi gin magi achiel kachiel katergi irgi mondo mi gimiwa pachgi kod gino momiyo gichopo e dala mar Kisumu kaka wuono mar golo twak e wi ng'anyo mar lakteche machiegni. Abro chako kodi mana machiegni mondo mi iler ni to ka kuchopo kaendi un jogo kaka apisas mag thieth kata dholiech gero ni dendo ni clinical officers uwuok e gwenge mag Western kachiel kod Nyanza kendo chopo mar riwo pachu kanyakla unene kaka kunyalo siro ng'anyo mar lakteche mondo mi dwach gi ochopi kaka owinjore. Nyalo lero kaka clinical officers chung' maru en mane kochno kod ng'anyo makamae. Erokamano, an iluonga ni Osino Oduor, an jalup jagoro mar riwruok mar clinical officers e Kenya kae. Wabiro kae ka wating'o jotelo moya e counties madhi 10 moriwore gi Imbo kod kod Nyanza kae. Koro wan counties 10 ka wabiro ka mondo wajiw ng'anyo monochakore tarik 1 ma koro kawuono en odiechieng' mar 11. To ng'anyo no koro jomobiro kae gin clinical officers man Kisumu kod alwora mare. To nitiere statement ma watemo kelo, ma watemo wacho. Wawacho ni county governments kolure gi governors, motel gi governors mantiere e counties ma Kenya te, awacho ni Kenya te, otamore mondo bede mesa mondo gi twag kodwa. Kalure gi twak nyaka nochak mgomo twak wasebedo kwa yudo mana gi sirikal maduong'. Lakini sirikal mar county governments otamore twak kodwa. To kapok adhi mbele bende dawacho ni midhiero moro nyicho mako wanyoro achiel kuomwa mosebedo ka tayo tije ma Mombasa kaka jagoro jakeno ma wan gi kuyo kamineno waka. Kineno wabiro kae wan clinical officers wan ka wan gi kuyo to mopogre gi kuyo no
to wacho ni nyaka to wadhi mana mbele gi mgomowa. Koro wan gimomiyo wagomo, wasewero gini makoro kawuono en odiechieng' mar 11 wawera wera gimomiyo wagomo. Mokwongo wagomo nikech nitie gimiluongo ni CBA. CBA en winjruok itimo kind county government kod sirikal kod union. Koro wan riwruok marwa gi county governments kod sirikal maduong', doho maduong' ma pacho kae. Higa mar 2021 nochiwo ruling ni onego bed ni wadoge e winjruok gi sirikal mar counties kod sirikal maduong' mondo wabed gi winjruok miluongo ni CBA. To ne doho nowacho ni gino onego bed ni kawo ndalo 90. Ndalo 90 nosekadho higni mokadho ka. To chik wacho ni kapo ni ndalogo osekadho to inyalo luongnu ng'at moro mathegou ma owuok, mok en ng'ama wuok e union kendo ok en ng'ama wuok e sirikal mar county, ok owuok e sirikal maduong'. To ka ng'ani ogolo report ni winjruok otemo thegou motamore, to koro iwewa e lwet ng'anyo. Emomiyo wacho ni ng'anyo manochakore tarik 1. Kata mana gavana ma Siaya ong'eyo, emomiyo gavana wacho ni osupportwa, kendo en emosewacho ni strike mwadhigo mbele ni wadhigo mbele. Koro wan wakwayo gavana ma Siaya ni konywa. Kakisewacho ni strike marwa ni en in okil maduong' e pacho kae ma bende ong'ere. Kisewacho ni ng'anyo mwadhigo mbele ni en ng'anyo ma obedo protected, ma ng'anyo ma oluwo ratiro, to in gi teko ni inyalo kawo gavana ma Kisumu, inyalo kawo gavana ma Kisii gi gavana stetete mantie Western nyaka governors ming'eyo, to iluongowa to watieko weche mag CBA gi. Mar ariyo, nitiere joma nondik gi UHC ndalo mane corona owuok cha. Jogi gin joma onego bed ni imiyo gi orak magiko, orak mokojolo. Orak mokojolo. Imiyo gi orak manyalo konyo ngimagi nikech gin joma konyo ji kendo ing'eyo tich ma clinical officers timo. Ei Kenya kae atamalo 95 mag jotuo e Kenya kae ineno gi clinical officers. To UHC ni mboko oting'o clinical officers kende, oting'o nyaka nurses, oting'o nyaka doctors, nyaka jomoko. Koro wan wakwayo ni jogi bendo migi orak minena wachono. Mogik, golo siem ne jatelo mongirore e tend migawo mar thieth, Dr. Patrick Amoth, ni wach mowacho ni wan kaka clinical officers ong'ewa mane Kenya ka en wach ma lisha ahinya, ma kendo kodhi mbele gi wacho gino to gino nyalo kata mana mae tich, nikech en ok ber ka jatelo mantiere kiwango mar Amoth riambo ne jopiny, to en ng'at monego bed ni chiwo paro ne ker ma pacho kae William Ruto. Koro wanyise ni en kokodwar konyowa e ng'anyo mwadhigo mbele ni, to beda beda kando one kaka watimo gigewa, nikech gikone to wabro yudo gima wadwaro, to ng'anyo ni pod bro dhi mbele nyaka chieng' gik moko 10 mwasebedo kwa wero ka okete mesa mwawinjore ma wan mabro luongo, to counties ma wacho ni ji pod onge ng'anyogo. Mago wadwa nyiso members wa, wadwa nyiso jopiny ni clinical officers e Kenya ka nie ng'anyo to ok dhi e thieth. Koro an ka gi jakom mar branch ma Kisumu, migosi Vincent Owa, mondo wach achiel ariyo mo. Koro kaka Vincent Owa, gavana Nyong'o kawuono nogolo milome ma wacho ni lakteche ma bende osebedo ka dhi nyime kod ng'anyo manochakore pacho ka mar lakteche msach gi ok bi migi. Inyalo wacho ang'o e wachgi, to un uchung' kanye koting'o kod wach ma kamaen? Erokamano ahinya. Wach gavana no ne wawinjo, to wach ma wacho en ni msara en gima biro dwe ka dwe, to weche ma wafach negi gin weche ma wadwa notim gi gin weche mabiro siko nyaka chieng'. Omiyo msara kata ka ok ochul to msara nyalo bet, lakini wabro dhi mbele gi fight gi lweny ma wakedo ni, nikech lweny ma wakedo ni ok wakedo ne wan wawegi, to wakedo ne nyithindwa, wakedo ne jotuo bende, to wakedo ne jo Kenya mzima. To wach ma wacho kaka jatelo mar Kisumu County en ni osiptende wa ma Kisumu County kochakore sani nyaka nche wachak strike ok ti, kendo anyiso jopiny ni kik uchandru ni udhi e public hospitals, nikech doctors onge public hospitals, clinical officers onge public hospitals, to mage joma neno jotuo. Omiyo wa advice ni nitiere mission hospitals, nitiere private hospitals, unyalo dhi to uyudo thieth. To wach malit en ni gik matimore gi te gin gik ma sirikal emo kelo. As a union wan waikore, kendo waikore mar romo mondo watiek weche gi. Wasetimo karwa, okang' mwanyalo chope wasetimo. To sirikal emo dagi timo
gimonego bene gitimo kotelne gi Council of Governors. Kaka Kisumu mokwongo nitiere jowa manyocha timo promotion to ok otimnegi promotion. To mago gik ma ne wasewacho ni wan kata mana ka ng'ato achiel kende moko yudo promotion to ok wabiro dhi mane ng'anyo. Omiyo as a leader mar Kisumu awacho ni ng'anyo pod dhi mbele kendo ng'anyo biro dhi mbele nyaka chieng' ma General Secretary kendo jatelo maduong' motelo ne kuko e Kenya mzima luong ng'anyo. Omiyo jatich ka jatich moro amora ma clinical officer nyaka bed abeda dala kaka wawacho. Erokamano. Mana kamano, mage moko kuom weche mowuok kuom clinical officers kata apisas mag thieth ma bende winjo ka giwacho ka ginyonore ni gin pod gibodhi nyime kod ng'anyo ma bende giwacho kanyo ni ng'anyo no biro dhi nyime nyaka chieng' winj dwachgi kokalo kuom jatelo mo bende owinjore ong'i wechegi kaka sirikal kaachiel kod koro wach ni seche malakteche dhi nyime kod ng'anyo wawe ni to konyruok biro wuok kanye. Aduoko ni studio mondo idhi nyime kod weche manyien. Koromo gi wach ma bende dhi nyime kaunti ma Kisumu kiwinjo kanyo kendo kaka ineno achiel kachiel yawa ma iluongo ni clinical officers kata apisa mochung' ne ute mag thieth e gwenge mopogore opogore pacho ka bende koro medo singo ni ng'anyo margi dhi nyime kendo gibiro mana chungo ng'anyo no kopo ni winjruok makare obet. Erokamano Millicent kuom miyowa lipot mane mbaye nyapod wageno ni ibiro medo luwo mamoko ma bende biro wuok e twak margi ang' ni kele weche mamoko manyien mabiro sa achiel gi sa 3 mar otieno. Nyakoro kowuok kanyo to wadhi e weche mamoko bende. Kamano ni duoko ma ogol kod kambi nonro mar Infotrack oyango ni atamalo 81 mag jo Kenya siro dwaro mar Raila Odinga dhi bedo jakom mar duol mar riwruok pinje Afrika AUC. Kaluwore kod nonro no kwan mathoth mag jo Kenya madwa ni Raila odhi e AUC wuok e kaunti ma Nairobi ka iluwe kod hoho mar Okak kod gwenge mamoko ma Nyanza. Thoth joma ok dwa ni Raila dhi AUC wuok nyandwat ma ugwe ma pacho ka atamalo 64 kata atamalo 13 to pok oyango chung' margi. Nonro no bende oyango ni thoth mine ema siro dwach Raila Odinga dhi bedo jakom mar AUC ka opim kod jowetegi machuo. June Chebet Moi ma en nyara mane en jatend piny Kenya Daniel Arap Moi otho kinyi ma kawuono kaluwore kod lipot mowuok kuom familia mare. June owito ngimane e ode e boma ma Nairobi. June onindo ka en jahigni 60. Jotend migepe Musalia Mudavadi ogolo chik ne bede migepe mopogore opogore mag piny owacho mondo ochuog komiti moyiedhi mag kedo kod weche mag mibadhi e bede migepe go. Ka oloso Mombasa e romo mokelo kanyakla bede migepe duto mag piny owacho, Mudavadi koni weche mag mibadhi ogurore e pacho ka gino mamono mogo kuom jopiny yudo kaka ginyalo konyore kendo bende joket mwandu machano keto mwandu e pacho ka bedo kod buok kendo tamogi biro kanyakla mar keto mwandu. Giwacho ni nyaka koro gimakre kanyakla mar kedo kod mibadhi. Okoni kona tamalo 83 mag gope e pacho ka gin mago manitiere e bede migepe, omiyo onego kaw okang' mowinjore mar neno ni otiek gopego. Olero ni bede migepego bende nyaka ti kanyakla mondo mi piny Kenya ota kata chenro mage e yo ma owinjore. Laws and regulations that gives them power and authority to oversight respective sectors. We want to encourage them to wait less on instruction and implement more on what the law is telling them, so that we have equity, we have fairness, we have accountability, and we have objectivity when it comes to service delivery. And the way the PSS did it, PSS are the ones to chair those corruption prevention committees in their ministries. We would expect the CEOs of all the regulatory authorities to also chair that particular committee so that we can deal with this corruption issue. The headlines we have been seeing are not good for us. They are not good for the country. It becomes awkward when some of our key development partners
are citing this as an issue that is obstructing very strategic agreements that we want to enter into. Kawasure ni piny owacho mar kaunti ma Nairobi oyango ni gisechulo milion 287 e kind gowi mar bilion 10 ma ibandhogi kod kembe okinde mopogore opogore. Kokalo boke mowuok Peace Governor Johnson Sakaja, giyango ni e kind gope ma kwan gi ne romo 1,100 gisechulo gope 2,000 kata gope 273. Kaluwore kod Sakaja, model ne chulo gope mane ibandhogi kod okinde mopogore opogore ne ochuno mondo gitim nonro mar yango ka bende omenda mane dwa ni kaunti no ma Nairobi ochul ne oromo kod kit tije mane okinde go timo ne kaunti. Sakaja koni okenge magiseketo osemiyo kaunti no reso omenda mane nyalo lal kaluwore kod chudo moko maonge kod ler. Okoni bang' timo nonro ne buche 44 mane dwa ni kaunti no chula bilion 5.1 ne gifwenyo ni omenda mane chudo gi ler en mana bilion 2.39. Gino manomiyo kaunti ma Nairobi reso bilion 2.7 made olal poni kaunti ne okotimo nonro. Kaluwore kod Gavana Sakaja, i omenda mag osuru maromo bilion 1.1 mane okinde bandho kaunti ma Nairobi bang' ne kaunti twerore gi okinde go edo ne ong'ad ni kaunti owinjo bed ne chulo milion 6.6 kende kendo konyo kaunti reso bilion 1.1. Sakaja koni kopogore kod kinde mokalo mane okinde mane yalo ne kaunti ne ikodo kowuok oko. Sani buche ma kaunti yalo kod jorieko mag weche chike ma ondik kod kaunti kendo nyaka sani osechiwo chik na ton mar kaunti mondo chuo komiti mag okinde 5 mabiro nono weche mag chudo mag okinde mane otiyo kendo bandho kaunti ma Nairobi. Riwruok mag jodolo mag jokopere KCCB koro dwaro ni mondo sirikal ochul ute thieth mag kopere gope mag okumba mag thieth mar NHIF kapok okumba mar thieth manyien mar SHIF ochako tich. Ka giloso gi jofwambo, jotelogo ogolo ywak ni sirikal masani ketho tudruok e kindgi kod kanise ahinya kotenore kod weche mag somo kod thieth ma telo ariyo osebedo ka konyore. Kotelegi kod jakoma mar KCCB Anthony Moheria, paro mar chike wi weche mag somo ma higani kata Basic Education Bill 2024 chayo tend kanisa e chenro mag tayo somo e sikunde kod kuonde tiegruok ma oger kod kanise. Jodolo gi duol achiel bende ojiwo sirikal mondo mi orang weche mag kata weche matut masani koro hinyo jopiny kamoting'o osuru mamalo kod weche mag ng'anyo mar lakteche. The proposed new bill now further threatens this crucial role of the churches in our education system. We therefore decry and reject the systematic scheme to undermine and weaken our management role as the founders of the Catholic-sponsored schools. The proposed Universities Bill, Amendment 2024, grants the Cabinet Minister unilateral power of dissolution and merger, conversion, or amalgamation of private universities without reference to the owners. The faith-based hospitals are owed huge amounts by NHIF. As of now, this has accrued to over 2 billion Kenya shillings. The effect is that most of our hospitals are crippled and not able to operate optimally and therefore offer services to the needy. In fact, many are now unable to procure medicines and pay salaries. Erokamano nyakora mugi kuom keto Ramogi TV gi thuolo ni makaw ywe maromo kuonge weche manyien mag migago dakika osekalo 30 bang' saa 7 mar odiechieng' weche manyien mag migago. Ramogi TV medo mi weche manyien adimba kendo yo ma ongirore ahinya achiel kachiel. Omiyo wang'ie moko kuom ma bende ndiko naka sauke mar osiri nitiere nyateke ochono nene maler kendo weche manyien bende donjo ne yo makare. Awiko wuod Asembo Ndwara wacho Ramogi neno maler ahinya. Regan kawuok okudho Ramogi ler mokadho kudho ka. Milka aneno migago achiel kachiel ka nitiere gweng' ma Uradi. Erokamano ahinya kuom kete ka.
Singo mar kedo kod mibadhi gi jatend piny to ang'iyo go ka girlfriend owacho ni ong'iyo go ka girlfriend ne marado fair piny maruka Nyasaye ok ang'e ni girlfriend ne ni osechamo fair adi osiko mana gi promises mag kedo kod mibadhi. Okay. Ma Liz kawuok Rosenga amor kudwenya Joramogi kuom kelo no weche manyien mamulo ngima ji kendo tang'o ne ji kuonde ma piny osewuoke gi kama piny dhiye kendo bende kelo resruok. Adori kantiere Zedekia aluoch mar Owino Misia. Okay, wato pani okwayo pado moro kach pani ma ogwenyore obiro kama chielo. Kata ka kamano Nyakoramogi Pastor Omondi Otiche mar Gemo Nyinyore wacho ni oyudo yo makara ahinya kendo oyie kod weche manyien bende kuom Ramogi TV menyo gik matimore kuwuok e ng'anyo mar lakteche, weche mag mbolea kaachiel kod weche mamoko bende mamulo ngima oganda. Jina moda ka oyueyo gi kanyo Nyakoramogi kaduogo to pod an gi weche mamoko manyien e migago. Kik idhi mabor. My friend, unaishi msitu gani? Airtel 4G my friend, ni kama oxygen, iko kila mahali. Make Chaguo smarter with Airtel as we continuously expand our network countrywide. Enjoy 1.2 GB at 20 bob, valid for 1 hour. Dial star 544 hash or use my Airtel app. Airtel, a reason to imagine. This April school holiday, make the little one's school break fun-filled in Mombasa. Enjoy massive deals courtesy of View Travel. Come create unforgettable memories with family as you bask in the coastal charm. Build sun castles, share laughter under the sun, lazy by the sandy beaches as the little ones have a fun-filled break from school. From as low as 16,500 for a 3-day trip via SGR and 29,500 while flying. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 and book now. View Travel. Dream. Explore. Discover. I have received your message. I realize you've been trying to call me. Unfortunately, I've been overwhelmed. But here's the thing. Kindly leave a message, and as soon as I get an opportunity, I will definitely call you right back. Thank you so much, and just have a little bit of patience. I will definitely get back to you. And also, may you have a very productive day ahead. Dial *811*341 hash to get I received your message. Ase wacho nyathini toko winja. Tosani, oseguro tiende dalani. In a world where faith, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go, only on Viusasa. Kickby, winj mit mar thum kendo imiel radar. Kik od belo bai. Belo number 1. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Ka in gi nyako ma tiyo, oneno mbele mayot moloyo nyako ma ok osomo. Wakelo ni jongolo mopogore opogore. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiechieng'. Mane Ramogi TV. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mofwest. Reggae, ja, Rastafari. People crave is the different. They crave the exotic. Kamanene edition. Benga kaluka
cha beach nyakura Mangajwang Sukus kamwati memana kama kitemana ngoma wake nyinga en Papa Viken wukich tichario tichadek tichangwen tichabich sapar gidaka paga beach nyaka sapaga rio warom Machiegni kendo nyakura mogi bang' wuok e ywe wadhi nyime gi weche manyien kama piny Ingresa olando golo omenda ming'ado ne maua ma iuso e pinjego kowuok e pinje Afrika ma ugwe kod mamoko ma giwacho ni dhi konyo e chenro mag timo ohala e kind piny Ingresa kod pinje Afrika ma ugwe. Ma bende nyiso ni pinje kaka Kenya nyalo uso maua e pinyno maonge osuru kata achiel ma ijuogo gi kata ka gikadhe pinje moko kapok gichopo Ingresa. Motelo ni juogo atamalo 8 ne maua mowuok e pinje ma opogore ka golo osuru ni koro dhi konyo ohala mar maua e pinje kaka Kenya, Ethiopia, Rwanda, Tanzania kod Uganda. Osuru ni ogol kuom higni 2 nyaka tarik 30 mar dwe mar 6 2026. Ohala e kind piny Ingresa kod Kenya giko higa mokalo ne en euro maromo bilion 1.4 ma en medruok mar atamalo 11.1 kopim kod sama kamano e higa mar 2022 ma ne en euro milion 140. Jodak e boma ma Migori dwaro mondo piny owacho mar kaunti no keto kenge makare mag keto ler e boma ma Migori ma kaluwore kod taka ma osebed kiwito kendo ok gol gino ma jodak wacho ni rocho ngimagi kod ohandgi kaka imiyo ler kod Jojuma ma en jafwambo marwa e kaunti ma Migori. Rito ler boma Migori pok obed mayot kuom kinde mathoth ka johala kod jodak ywak ni piny owacho oserem keto kenge makare mar choko kaachiel kod puko yugi. County government is trying, but jok moket ni mondo mi otim tijno kata jok motelo ok tim gimi luongo ni follow up. Ni to ng'at maketo ni mondo mi oyweche ni otero gigi kanye to bo ywecho. Inyalo yudo ka romo kata gimoro kar saa 3 pok oywe taon. Koro saa 3 no ji teno osewuok mobiro taon. Ng'ato oserwakore maler di office. Kok iyudo ka jaywecho ywecho kiro yugi kuomi kiwuoyo kode en rog weche mag yugi chendo erito kata e manage Kenya mangima. Kaka wan bende wan gi challenge kaka sirikal. Nyaka sani apaya mogo lam moidore ondao machoko wuok e chiro ma Migori ema sano lokore kar choko yugi. Kar choko yugi ni yudore mano ndamo maromo mita 10 kende ka wuok e magawa moro madundo ma bende oganda chope e yudo gago pile ka pile. Magi jo biashara matindo tindo ka uso nitie ka and offices nitiere ka. To ka olokore dam site machalo kaka koro lam kuonde ma jotelo kale go emiyudo ka oywe maler, lakini kidok kama kizungu luongo ni back street tiyudo kolilo. Dam site onge kacha, en mana makosa mar jopiny matimore ni iketo gik moko kanyo. Mane momi ineno kane sirikal oamua moketo skipping kits go mondo ji okete yugi for the time being. Taka ma opuki kaini oksas mana umo ganda kende kotik maraj to bende kelo ne jodak moane kode gi gam tuoche go ma ikelo kod lil. Seche molokore dam site to nitiere responsibility mar county government mano kelo girgene ka. To seche montiere ni tuoche ng'eny sani kini hotel kata chade mine ka tedo kacha kata mo giyudo risiki mare. Ne wayango ni pige ma ochido mowuok e kuonde timo halbu ma Migori bende molo nyaka orono ma Migori ma bende pige itiyogo kod oganda mathoth. Mae bende koro kelo ndek jogo eko matiyo kod pigni gam tuoche. Jakom munisipal ma Migori Robert Mandela wacho ni giketo kenge makare maneno ni yugi ochoki makare. Nigi chenro makare mar neno ni yugi go kata taka go ok obedo kanyo mondo kanyo bed kuma ler nikech ochiegni gi chiro kaeto chiemo bende uso. Of controlling waste is a huge budget. So it is there with the environment. Jodak ma Migori wacho ni piny owacho nego keto kenge makare mar choko taka kendo jogo mok titije gi yono maler
e boma ma Migori kaachiel kod kaunti ma Migori mangima koro onego kawnegi okang' mowinjore. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ogoromogi komiti malego Usonga ma ochini weche mag dongruok kar chung'uru burano kata NGCDF ochiwo basari maromo siling milion 16 mondo okony jopuonjre 1,700 mag mbalariany mag constituency no. Koloso romo mar chiwo basari go Amos Apollo ma en jakeno maduong' e aguch omenda mar lego Usonga NGCDF owacho ni kuom omenda go milion 8 ibiro konyo kata biro konyo jopuonjre mag mbalariany ka milion 8 modong' biro dhi ne jopuonjre mag college kata kuonde tiegruok manitiere e kaunti ma lego Usonga. Apollo lero ni giloko yo magitiyo godo e chiwo basari kasani jopuonjre mabiro yudo kony omedore kendo okochuno ni jopuonjre go mochando obed mariek e skul kaka achiel kuom gigo maning'ie kinde machien. Opuoyo komiti mar NGCDF mar apisi mar jaod burano kod bedo kanyakla kendo neno ni gikelo yot e chiwo basari ne jopuonjre. How the bursaries are supposed to be conducted. Actually, bursary is meant for needy, bright students. But Mheshimiwa did not actually look into that. He felt the day schools gi mondo clear te, which was something which was actually very, very important. And full scholarship. Where I used to work before, there was no full scholarship. So I must appreciate that a lot of work has been done. To diche makawuono ochuno ni nyaka wachop bwatime mondo jopiny owinj. Alego Usonga ka wapuonjo de scholars te ne wami pesa. To wan kata kod full scholarship mag form 1 every year. To wan kata kod jo ongoing. Ongoing means jo form 2, 3, 4. Ipuonjo baonge gima chulo. Nyamburko makwan gi okala 12 ndhi e boma ma Siaya ya pedha mar manyo geche ma ok luw chike mag apaya manotim kod duol ma ochung'ne ng'iyo kendo rito ngima oganda e piny NTSA. Apedha no timi apaya ma Siaya Luanda kod mano ma Busia Kisumu kama ne nyamburko go noyudi kaonge kod rang'uka ireti kata speed governance kendo nomak gi kabende ok gitie yo makare. Meneja mar NTSA bade ma Nyanza Isaac Silali ogolo siem ne joriembo mondo mi oluw chike mag apaya mondo geng' masiche. Siro ni apedha makamano bende biro dhi nyime e apeyni mopogore opogore mar neno ni odwok piny masiche mag apaya mosebedo kamedore. Road safety onego bed responsibility mar ng'ato ka ng'ato. Waneno ka accidents ma medore e Kenya ka sani. Jodala watho mang'eny. Omiyo onego bed ni drivers wa maringe ndara ng'iyo ni safety mar abiria ni e lwetgi. Seche ma watimo sensitization ainani, wamedo mana encourage gi ni mondo gibed compliant. Gechewa onego bed roadworthy. Wacheko tielo, wacheko speed governor, wacheko validity mar inspection, mage compliances mwacheko. Watemo encourage jothurwa ni mondo drivers te okaw safety responsibilities e lwetgi to kata mana abiria bende. Apisas mag NTSA komakore kod obila mag ndara ochako timo pedha ne nyamburko e kaunti ma Kakamega kaka achiel kuom yorego mag duoko chien masiche mag apaya. Apisa go oketo inga mag geng'o nyamburko e gweng' ma Iguhu e apaya maduong' mowuok Kakamega kochomo Kisumu kendo mako nyamburko modhuro ka jowuoth bende noyudo achiedh nade e kindeno. Wilson Sankey ma en jata tije mag NTSA e gweng'no makono bende onotayo chenro makamano komedo ni chenro mar timo pedha ne nyamburko biro dhi nyime apeyni te e gwenge mag imo mar Kenya. The operation target all forms of non-compliance to Traffic Act, PSV Regulation 2014 and KS 2295 2018 standard, and the traffic violation of interest, or the ones that we arrest, basically are without road service license, without inspection sticker, without driving license, without speed governor, and also defective motor vehicles. If you see their vehicles, this goes to Morokomen. Their vehicles is so pathetic.
In fact, if we find one, go to the current it that is here is just pathetic. Just work on it. Then number 2, let them work on the road. The road network itself is bad. The road here is not marked, especially when it rains. You cannot differentiate left or right. It is so sad. Kwanza nitampongeza Mheshimiwa Murkomen kwa mara ya kwanza, sababu sijai muita mheshimiwa, lakini kwa leo nimeona hili ni jambo la maana. Kwa sababu kama hili shughuli nzima ilikuwa kuanzia hapo awali, tungelikuwa tumesave at least maisha ya maabiria. Koth maduong' osebedo ka chwe pacho ka okelo midhiero e kaunti ma Busia bang'i yan lwar kaluwore kod yamo mager kendo moko udi. Kaluwore kod Christine ma en jadak makono ne gibuok kaachiel kod nyithinde adek e ot e kinde mane yien maduong' olwar e wi odgi kaluwore kod yamo mapek manokel kod koth mane chwe kono. Jodak e kar chung' od bura ma Butla kaachiel kod Nambale odak kod luoro e kinde ma koth chwe kendo koro gikwayo sirikal ma Busia kod jochiw kony mamoko mondo mi odonjre midhiero makamano mondo oduokgi e ngima margi mapile. Mvua ikaanza kunyesha na ikang'oa miti. Kung'oa miti ikaangukia nyumba. Sasa vile iliangukia nyumba tukashtuka. Kushtuka kwa nyumba watu walikuwa wanataka kutoroka mbio na mlango ilikuwa imefungwa. Imejifunga, imejikaza. Haikuwa inaweza kufunguka. Sasa watu wanapiga nduru kwa nyumba na mimi nikashika watoto nikaambia Mungu, kama ulipanga hivi itakuwa hivi na kama hukupanga hivi haitakuwa hivyo. Nilijenga hii nyumba nilikuwa tu kwa ajili tu ya kufanya tu, hata kulimia watu wananipe yako tu kitu kidogo, alafu nikanunuanga tu mabati pole ndio nikajenga hii nyumba. Sasa nilikuwa na huzuni kujiuliza sasa tena nitaanzia wapi, na hata kulima nayo nimechoka, nayo nimelima nimechoka, sasa nitafanyaje? Mvua ilipoisha nikakuja hapo na washirika wachache pamoja na mke wangu, tukapata ninipa limeng'olewa, ingine imeanguka pande ile, ingine upande ule, na mabati ingine imerushwa hata paka kwa mashamba ya majirani kule. So tukahuzunika, kweli tulihuzunika sana, maana ni kiini cha kuhuzunika ni kwamba hii kazi imetugharimu sana. Odhi nyime nyakuramogi MCAs e kaunti ma Kisii osingo kedo kod weche mag kute mag ayaki kaachiel kod iye mohiu. Ka giwuoyo e kaunti ma Kisii e gweng' ma Mugirango South, MCAs go wacho ni kaunti ma Kisii otelo kuom iye ma ohiu e kind gwenge mamoko. Duol mochung' ne weche mag kwan oganda kod dongruok e pacho ka mong'ere kaka National Council for Population and Development bende okwayo jopiny mondo ochak chenro mag kedo kod weche makamago kochakore mier. We've been here, like it has been mentioned, with the members of the County Assembly. I want to appreciate them so much because we've come up with a way forward that's going to help our population. Like, for example, if we have less population, like we've said, we manage the population, for the families to have a number of children they can be able to be responsible for, take them to school, make sure they have good health, we'll have a prosperous Kenya. Even the rescue centers that we are establishing within the counties are actually rescue centers which are a one-stop shop for the target population. That every aspect of that rescue center, whether it is the legal aspect that is required in that rescue center, whether it is the issues to do with the clinical assessments for the people who have been raped, because we have different forms of gender-based violence. It could be sexual related gender-based violence, it could be traditional practices related. So we are focusing and saying that whatever form of gender-based violence it is, let's have a rescue center that has an intervention that is wholesome, and it makes that rescue center for a one-stop shop for the target population. The other day where we have a girl of 13 years who is already a mother, it's something that has taken place within our county. We have daughters who are that young. Some of us are almost becoming now fathers, and we need to look at this problem as a communal problem, and then we must also develop communal mechanisms as a community to address the teenage pregnancies. Are you ready to turn your Skizzer tunes into cash?
Dial *487*3#. Choose your favorite Skizatune, confirm, and enter to win big. 50K daily, 100K monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skizatune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skiza Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skizatune, Skiza Chapa. Terms and conditions apply. Nimeget airtime. Airtel Money inakuokolea. Really? Ukiwithdraw chapa kwa Airtel Money agent inakurudishia hiyo transaction fee kama airtime. Asante. Karibu. Airtel Money makes your life kidogo better. Mtu wangu, imagine kuna over 1000 ways to win on shabiki.com. Usimiss out, pata multi-bet boost massive ya 1000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1000% multi-bet boost. Tubets, min shabiki na nade kupless tena. Nilieka kichwa yangu ikabai tenda. Baya, tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusota. Kain jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo receipt mari e simbi. Kama sira ujuki, kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Receipt mari kata digital receipt. Eneno mari ma ibiro golo. Kain wuon matatu, dwarore kokalo kuom okumba mari. Mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Kuonga yawo saloon kapok adhi school nikech gigi be naneno na Robert koro nadhi loso na koka aneno kaka itimo aneno kaka iloso na wanga koro ayawo ta chako tich kapok ayawo saloon kapok adhi school kapok na chako hala na bet gaot to naneno niya kaka ng'ama miyo onego bed ni an gi yo manyalo yudo pesa na yo ma branding ni ionge gi time itie Client nyalo biro meet sani we expect to in 1 hour kelo ni kutago tieno but now that idwaro pesa you have to work Airtel 4G my friend ni kama oxygen. Make Chaguo smarter with Airtel as we continuously expand our network. Enjoy 1.2 GB at 20 bob. Dial *544# or use my Airtel app. Airtel, a reason to imagine. Machini ya